gloves machiegni kode. E weche moko bende en ni jaod bura ma Naivasha Jane Kihara koro do weyo gi bond ma siling 50,000 ka irito winjo bura nendo kendo tarik 29 madwe ni endi. Kihara ne otere nyim doho ma Milimani bura Nairobi kaendi kuma ne otene kod okinde mekende Gwanjiru kod Wambugu Wanjohi mane jokwodo malit mokalo bura mane omakne Kihara noendo kagiwacho ni gin gik maonge korgi gi wigi ni kendo gin mana gik mokel kod ywaruoge mag siasa. Nyo make nyoro mana bang' ndalo matin kende bang' kane orem chiwo luor ne Samath mane omiye gi okwach kich ewi weche mane owacho, weche gwendo mane wacho ni ne nyiso achaya ne jodito kata nyiso achaya ne jadito moro ei sirikal. Maendi e kaka ne weche gwendo bedo. Mimi sijaingia police station maisha yangu yote, sijaandikwa kwa hiyo kitabu, na mimi si pastor, ile nasafanyanga ni siasa. So wacheni twende tukasikie mbele, to be firm na tuombe na tuseme ni one term. One term.